Seche mitimo hocho ni ka ji pok oa, tinwang'o ka gi kido kailano, mirima kailano temo dok piny. An da, dajiw joma poni diwe, dibed ni weyo golo ji e tich mondo otim hocho ni gi puonj duto te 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 nyaka mar rito pesa, mar timo ohala, mago duto onego bed ni itimo ka jatich pok owuok kaber. E, samoro ing'e ni Jatich be tich nyalo rumo apoya. Inyalo nyisi kawuono ni wanya wuok e studio ka tinyisa ni tiji orumo. Mago be nyalo timre. Lakini ber ka hocho timre ka ng'ato pok oa e tich. Hocho mopimni ni bi waoyi waneno ka tijni dhi rumo. Kato nitie hocho moluonge ji te ma ng'ato kia ni ng'ama igento ka. Ere mowinjo bed ni jandik ji e tich kawo? Jandik ji e tich onego bed ni chiwo hocho ariyogo. Hocho mar galamoro mar jotich duto, mano to ni kare. Tichiwo thuolo ne jotiji ni jokama. Koro eri jogi osewuoyo kodwa ka, jo Ramogi osewuoyo kodwa ka e wach kaka tich nyalo bedo ni koso tich nyalo njawowa. To ka wadhi mbele to joma dwaro hocho makende modimbore to wayawo negi wakwayogi ni mondo gibed ni ginyalo wuoyo gi joma kama, imiyogi channel ma ginyalo dhiye. Mano gin ma giyiero. Mano gin ema giyiero. Nitie nyaka kambe moko ma tinde chiwo hocho mopogre. Ok kata ni ka tich rumo, nitie kata hotline minyalo miyu, namba simu minyalo goyo, nitie nyaka kuonde minyalo dhiye. Mago ti iketo e hocho mar jotich. Kata ok ni